wuotho e apeini mantiere chuny boma ma Kisii ka gitemo keto arita makare. Mana dakika machuok mokalo aneno nyamburko mar bogi maduong' mating'o pi mikuoyo kuom oganda ma samoro dwani mondo mi oba nyong' e wechegi mopogore opogore. Iyudo ka bende nitiere kanyo. Crispin Otieno ma en jafumbo marwa ma Kisii neno ka ong'iyo ka bende diponi nitiere ng'at moro manyalo rochore kata mana gi kindudi manyalo kelo rochruok moro amora kata kamano obila nitie. Crispin, nyiswa ni to chal mar boma ma Kisii chal nade kawuono, nikech odiochieng' mar tich abich chieng' Sabasaba ne en odiochieng' ma bende boma ma Kisii en achiel kuom bombe mane ng'anyo timore. Odiochieng' ma kawuono chal nade? Okenge mage ma obila oketo mar thiro kethruok mar mwandu kata jok manyalo ng'anyo manyalo wang'o tiende nyamburko e apaya kod gik machal kamago? Kisii chal nade, Crispin? Bati mana kaka kiwacho no bira achiel ka wuok mano kama apaya ma wuok Kisii kochimo Kilgoris kama ng'anyo osebedo chakre okinyi nyaka koro sani. Mana kaka inyalo neno, adwani mondo anyisi gima timore ka. Kuma wantiere ni polisi osebedo ka tiyo kod iro malungo wang'. Mana kaka inyalo neno, mano gin geche moting'o pi malungo del kendo apaya ni chakre kar saa 2 okinyi ne olore nyaka sani ka jopiny mosebedo ka ng'anyo osebedo ka chopo ka kedo kod obila chakre okinyi kaluwore kod wach mar ng'anyo mar Azimio, ka giwacho ni ngima osebedo matek. Omiyo nyaka sani kuma wantiere di kata obedo ni obila wuok matin, gisebedo ka kaka kite bare, obila bayo tiagas, jopiny bayo kite. To mana ok Mwembe ka kende, kata mana gwenge ma Daraja Mbili bende waseyudo report weche ok beyo kuno, kendo alwora ma okwako boma ma Kisii. Weche mag ohala chakre okinyi onge ohala moro amora matimore ahinya e boma ma Kisii, kata kuonde mag gidho geche onge gari moro amora matiyo nyaka sani, kata jogo mariembo apiko onge ng'ata matiyo e boma ma Kisii. Mano nyiso kaka weche osebedo matek. Kata kamano tich abich mokalo nwaneno ka jopiny odonjo e boma ma Kisii. Odiochieng' ma kawuono obila no ket kar rombgi, kendo pok kata obedo ni ne gitemo chopo gokinyi ma giwang'o apaya mopogore opogore ka gimoko mach kuom tie geche, nok gidonje boma. Kata kamano nyaka sani boma onge ng'ama nitiere, gin mana polisi mamedo timo patrol. Mana kaka kama wantiere ni bende apaya udin, onge gari moro amora mosebedo kakalo ka chakre okinyi saa 2. Nitiere jogo moko be wacho ni oyudo hinyruok mopogore opogore kendo tergi kuonde thieth mopogore opogore e kaunti ni ma Kisii. Omiyo ang' ne walunu wechego. Nitie jomoko be wacho ni nitiere yudhe moko ma wuotho gi Probox, kendo gisebedo ka gitongo ji ahinya gwenge ma Daraja Mbili. Ang' ne wadhi ane nikech onyiswa ni nitie moko moseter hospital mong'ere kaka Nyangena, kendo ang' ne los kod jotend obila kaluwore kod kaka weche chal. Kata kamano kaunti ma Kisii weche ok beyo, kendo en mana ng'anyo okinyi chakre okinyi saa 2 nyaka koro sama walose kod ni Bati. Omiyo ang' ne wamed miyo report kaluwore kaka weche chalo e kaunti ma Kisii kaluwore kod ng'anyo mar Azimio. Jopiny wacho ni weche pod ok beyo ahinya ngima ma koro sani tek ne jopiny, momiyo giwuok oko mondo mi gitim ng'anyo. Bati yeno kuom miyowa report kowuok e boma ma Kisii, kama wacho ni obila oketo okenge duto manyalore mar neno ni onge mwandu moro amora mar japiny manyalo bet ni okethore kata japiny moro amora mohinyore. Kata kamano report ma bende Crispin nyisowa en ni nitiere moko kuom oganda machal ni oyudo hinyruok kaluwore kod rakruok ma obedo okinyi ma kawuono, kendo tergi ute thieth. Obro luwonwa mago mondo miang' unyiswa e thuolo machielo kotenore gi weche mag ng'anyo ma kawuono. Nyakora mogi adwa ni mondo mikoro ni to wateri e yweyo, kendo wadhi ane ni to bang'e wabiro duogo kod weche mamoko ma bende ma owuok e gwenge mopogore opogore. Nyakora mogi kaponi pok wadhi e yweyo no, adani mondo mi anyisi moko kuom tipo kata picha ma wuok e gwenge mopogore opogore, Nairobi ka, gwenge mamoko ma bende pok nwanyisi, gwenge